margi wach ma Shakahola madhi nyime. Inyalo wacho ang'o kanyo mana ka watieko koro twak okinyi ma kawuono mede kanyo gi wach mari mogik dakika tin go mana achiel kende mondo gitieki. Wach ma otimre Malindi en wach malit mana ahinya to mano nyisowa kaka local authority governance marwa pod ni very weak. Matiende ni pok wachiwo focus ahinya e gima wanyalo luongo kata ni gima nochak maber mar nyumba kumi, jowa kaka chiefs magwa kata elders jodong gweng' pok omako tijegi seche moko kata e yo maber monego bedie nikech onge kaka gweng' inyalo yik ji madhi 100 over whatever period to onge ng'ama neno ni ma richo nikech gibedo reported ni gik ma kamagi timre e gweng'ni to ji kawo akawa ka gima en gir tugo. Omiyo onego bed ni we strengthen mokwongo local authority governance marwa mondo wane ni gimoro amora matimre kaka ndalo machon mane wadongo tiyudo ka jaduong' gweng' ong'e nyithindo duto manie gweng' ma kapo ni nyathi moro olal kata for 2 or so days to jaduong' gweng' already ong'e ni dala ng'ane nyathi ma kama onge, dala ma kama nyathi ma kama onge. To ma yudo ni e gweng'no kende jomolale mang'eny to onge ng'ama gini is a bother to them ni jogi nyalo bet nodhi kanye mondo wa walugi. Omiyo mokwongo akwayo ni mondo we go back where we strengthen the local authority, if I may call it like that, mondo gi nyumba kumi mondo wang'e ni wadak nade. Let us be our brother's keeper mondo wang'e ni ka nyathi ng'ani olal to wanyalo konye nade mondo wechegi ochopi kuonde monego bed ni gitime. To it is also important mondo wang'e ni wan kaka jo Kenya en jukumu marwa ayie noyienwa ni wanyalo dhi e kanisa moro amora, wanyalo lamo Nyasach Nyasaye ma ng'ato ka ng'ato neno nodwa lamono. To onego bed ni wan be wan keen ahinya kik waluw aluwa nyiseche moro amora mabiro ma ng'ato nyisi niya ni Yesu biro kiny to ibi yie ni Yesu biro kiny ma kata onge gima nyisi ni Yesu biro kiny. Muma nyisowa maler ni ndalo mwaborado gi Yesu bobiro kaka jakuo ma onge ng'ama ong'e chieng' mobire to in ng'ati mong'e ka chieng' ma Yesu bire ni en ng'a. Omiyo onego bed ni waluwo gima wach Nyasaye, especially wan kaka wan Jokristo, waluwo weche Nyasaye maratiro.